lo jotije magi hekintulu mara. Ni paro ni koro gibro kao pesa magi kelni nade ko kichul gi pesa sala. Ni baduong Osido minyalo mana medo bede ko pending bills ko record on source will ni counties bidin tere gini mongere kaka grants. Yeah. But apparently watch mar pending bills, so it's just lack of proper adherence to guidelines and policies. Chike moket ye kata obed control a budget ngeni kata mana senate bende usilose watch mar pending bills ni kanene pokwadhi yiero mokalo ma 2022 jatelo mar Kenya mane nentie Uhuru Kenyatta benose loso mang'eny kabisa mokito nyaka committee mabange noripo bedni advice sirikacho mag kor gwenge e weche mag pending bills manoripo bedni gi gazette nyaka processes kaka gidwani mondo gichul pending bills gi. Tingeni gima ok wasetimo malongo en ni county kata governor ma ok ochulo pending bills idhi timne ang'o. Ang'o midhi timne malichruok mang no hinye kata mang no kethne sirkal onge. Nikech king'iyo sirkal mar Kenya kwanza mar Mheshimiwa William Ruto to kano donje telo bendi to kito committee manlongo ni public pending bills apani pending bills review committee majatende ne en Mheshimiwa Edward Uko mane ne auditor general oditiyo nyaka sani. Tingeni committee no kato bedo ni en gitiyo ars malongo moripo bedni konyo county mondo ginyis ni to angono gini moripo bedni watimo, but the implementation aspect mare is weak. Nikech na committee man kanyo gibro kelo rieko gi mang'eny kaka Easter wacho ni gin jogo mariek, directors riek, chief officers riek, but koro rieko ni tingeni is limited nikech rieko mari nyala wacho ni your excellency ang waket kama wadhi ngado ma ingeni pi bene wa budget ne kama wadhi golo 800 million wakete pending bills to kapo ni 800 millions no kodhi mar pending bills ango mangi tim omiyo gi osedhi e court wan gi cases ma are perennially being discussed jomoko kaka Mheshimiwa Gwanda wacho jomoko setho jomoko sebedo auctioned. Families are also fighting nikech gikaw loans mag family members magichulo godo gik machalo kamagi. Omiyo gima nyaka watime wach mar pending bills ni en adherence, particularly on enforcement. Nitangono mang watim nikech policy mar payment mar budget bende controller of budget wacho ni samioro budget ni for approval nyaki ket step by step gigo ma county dhi timo mar mundu nyis ni to pending bills gidhi chulo ginango. To part of it aparo ni ena ni deliberate measures. Governor wacho ni magi were not magi otimre ka onge sirkal moko gibe ok gino siepe na inanyini ni ok ni gona kura gik moko ma are careless talks masamoro bende ok kony county to wigi wil ni jo biashara manotimo ne county tich gi ema ko bedo